Mark sleep ok wadwar. Wan gi results mag nyithindo temo setimo KCSE e Kenya ka. Wan gi result. Koro en odonje portal o login index number ne to ng'eyo gi wiye. To kita index number to apply wabro place. To koro ka use place ukete mbalariany bonono ka slip ni kata certificate and requirement mono midonje mbalariany otimre yo machalo nade ka gin jogo ma dhi ataro die circular mano gol kod migawo mar weche mag somo jagoro mongiro mano Belio Kipsang mano tarik 2 omi jopuonjre nyaka tarik 26 mondo mi ogole certificates duto mag mako nikech omenda mag somo kata school fee gi jok ma kamagi mapono nok luwe ngene samoro nyabedo no kiwuogi migawo yie mar somo to jopuonj matimo timbe machalo kamagi ni jopuonjre okawne gi okang machalo nade pono ingeni sirikal kosechiwo onyo kosechiwo directive mano en chik koro wajo tich sirikal mane mwadil godo koro kanitie ng'ato momako slip mar nyathi e yo mora mora to ong'eni odhi ataro mar chik ma sirikal ogolo nikech mane deny nyathi ting'eni ok chul fees nyathi innocent koro deny nyathi future mare nikech mano e gima dwaro mondo dhi e college jo college ga kose place kose admit to bro dwaro mondo ochiw certificate kata result slip mare koro kidi deny ting'eni mane dhi ataro mar chik mar sirikal ok owinjo jotich sirikal odhi ataro mar chik mar sirikal magine magiserve